Luantiere karakae chenro mar manyo iwacho ni yepo mag sikunde kod weche mamoko bende ikruok chalnade. Ndalo kayo machiegni mano mar yepo mag sikunde kaluwore gi lendo ma ogol kanyo kod migawo mar somo odiechieng' ma kawuono jonyuol ochako ng'wech mano mar nyiewo gige sikul kaka yorno mar ikruok ne tam manyien ma tam mokwongo. Ywak to kata kamano nitiere ewi nengo mar mwandu ma jonyuol bende ywak ni malo. Ne wamenyo kit ng'wech mano madhi nyime e boma ma Nairobi ne ikruok ni yepo mag sikunde tok sikuku. En ng'wech ma ochakore e higa manyien. Uniform iteng'o, buge iiko. Higa manyien ochakore ka jonyuol ma Nairobi gore peksen mar neno ni gitimo ikruok makare ne nyithindgi ma ikore ne yepo ma sikul juma manyien. Kawuono jonyuol wuok oko mar neno ni uniform gi buge oyudore. Ywak en mar buge mar kit somo manyien. Tuseme ya last year maybe ilikuwa afadhali kidogo kuliko ya this year because depending na syllabus venye inaenda, venye ina change, inabidi hata sisi to change. So when it comes to textbooks, zinaongezeka kila saa. Malipo, tupunguziwe malipo shule, karo, wa vitabu, watuletee vitabu mashuleni. At least hata kama ni kununua, tujue ni fees, tunalipa kidogo, na uniform tununue. Ekindeni, jonyuol ywago pek mar ngima makoro nyaka sani omonjo fukegi. Sijajua shida ni gani kwa sababu wanasema mahali wanatoa material, maisha imepanda, kila kitu iko juu. So mahali wananunulia material, mahali wananunua vitabu, kila kitu iko juu. So imebidi wapandishe. Kwenda kwa uniform ziko juu, material ziko juu. Hata hiyo itabidi nijikakamue, hata school fees iko juu. Ya hiyo shule iko juu, lakini nitajikakamua sana. Jouso mag mwandu sikul bende ywak ni gimedo nengo nikech pek mar uchumi. Tunapandisha bei sana kwa sababu hata sisi tunanunua material na bei ya juu. Wanabagi sana, ivinka wana pesa. Ile pesa wananunua nayo iko chini sana. Wanalia sana kwa bei. Kata odoko ni ywak nitiere. Jo hala ma uso buge kod uniform nyalo buonjo kaluwore gi kwan mani malo mar jonyiewo masani manyo mwandugo. Naona students wamekuwa wengi compared to ile mwaka ingine. Juu sahi sasa tuko na senior school. So wamekuja wako wengi compared to last time najua tukuwa na form ones. Yeah, this time wamejitokeza wengi. Yeah, it has been a little bit of slow. Parents are not coming as we expected. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.